Nyakorom gajon kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar gazet machai nyinga en Sharon Ongao. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okiny maka wuona ntiere ka gi jafwambo mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito amusi ni oyawre. Oyawre nya Sharon. Chiwo makare. Ikenda neno ka Nyasaye oyawonwa piny nono. Oganda bende neno ka wuotho ka dhi kuondegi mag orak. Koro en erokamano dwoko ni Nyasaye nomiyo odiochieng' machielo mar mondo mi wadage. Mana kama Nyakorom gajuang. Okiny maka wuono kwantiere gazede ariyo ka The Standard gi Daily Nation. Kizito neno ka thor weche mantiere The Standard gi Daily Nation gin thor weche mopogore opogore kaka jafwambo samoro kipedho gazet mbele kacha kapok ji onye neno ka gazet mane manyalo usore kaluwore gi thor wach mabendo miye peke gazede ariyo gi. Sharon, gazet maneno ko oganda dhi nyiewo kata ka kuonde ma iuso gazede gido ka ji chokorega. Koro kama ji dhi chuo wage ahinya en mano mar Standard ni. Nikech mar Standard ni omulo wechego mag osuru. Nikech gilak sechegi mag weche ma bende koro twere e pacho kama tek ahinya. En wach ma bende koro ageno ni chieng' makiny ochopo e od bura wadhi ng'iyo ni jobura dhi kadhe kata dhi twake wiye machal nade. Koro weche mag osuru ge oganda sani okete pachgi ahinya. Ging'iyo ni to wach mar osuru dhi chopo kodgi kure kalore kod dwaro mar piny wach mar be mondo mi gichoko osuru gitagodo chenro mag piny owacho. Mana kamano kopogore gi mano Daily Nation Nyakorom gajuang bende thor wach mabendo mipek en kaluwore kod mibadhi mabende goyo tach mane duol mar mano mar okumba thieth mong'ere kaka NHIF kama bende koro oseyangi ni nitiere kaka nitiere omenda mathoth ka mabende wachore ni NHIF bende nokawo kuom yawa mathoth ahinya mantiere gwenge mago mag masawa to onge thieth moro amora mabende nochiwnegi. Koko kamano Eric Kizito nikech The Standard momori wachaka ni gazeti mar The Standard Nyakorom gajuang mana kwanyalo yudo gazeti mar The Standard wang'e ne thor wach maduong' neno kanyo thor weche opogore wachaka ne gima wang'eyo weche mabende osebedo katimore gwenge mag Shakahola ka bende odiochieng' manyoro jatend migao mochung' ne weche mag arita kwe mano Kithure Kindiki bende nochungo chenro mar yango kata mana kunyo ringre e kind thuolo mar juma achiel mabiro ka bende giwacho ni mochari kata mana kar kano ringre mag ji motho e gwenge mag Malindi bende opong'. Iti gazeti mar 21 wabiro bedo kwarango chunga mano mar jalup gavana e kaunti mano ma Siaya William Oduol mabende wang'e nyaka gisani Kizito nosethiche oko gi MCAs e kaunti ma Siaya. Sani koro case kata mna bura mare ibro bed ka ipedho mane nyim senators mano chieng' tich adek kama bende wageno winjo ni e kind thuolo mar jumani kapok oromo tich abich ponono ni senators biro bedo ka thiche kata oyo. Weche motenore kod tuke wabiro bedo bende kwarango team mar Harambee Stars wang'e ni gisebedo ka gitimo tuke mag osiepe kod pinje mopogore opogore mano piny mar Mauritius kanyakla kod piny mano mar Pakistan. Koko mano wachaka negi wach manka en kotenre kod weche mag osuru. Jumani Nyakorom gajuang odiochieng' makiny bende od bura maduong' ma pacho kaendi biro bedo gi okang' mano mara iwacho ni gibiro bedo ka gikwedo kata mna girwako paro mar chik makamano ka bende wang'e ni ibiro bedo ka itere e somo mano mar adek. Kizito wache makama di wach nang'o? Wach kama en wach miwacho ni kinyo dhi bedo gi rakruok mapek nikech kwethgi duto mar Kenya Kwanza kotene kod jatend piny Kenya William Ruto kod kweth mar Azimio kotelne kod Raila Amolo Odinga bende koro nyiso jogi kaka giluto ombulu. Makwa dhi kar Azimio ido kanyo ka Senator ma Nairobi Edwin Sifuna nyowacho kanyo ni Raila nonyiso kwethnego duto mar mondo mi kiny gidhi od bura gi go ombulu mar kwedo paro makamano. Mowach ni jogo mabro leo moko dhi od bura kod kata jogo madhi siro paro mar chik mar omenda no gin jogo mikori bro kawnegi kum kalure ni ogidhi kod dwaro mar ochama. Jatend piny Kenya William Ruto bende kanyo ntiere Kakamega kucho alama mar goyo erokamano bende nyiso jood bura mar mondo dhi okadh chikni kowacho ni odwaro mar mondo mi oyud omenda mondo los godo rochruok mar ochumi mano timre sirikal mokadho. Koro kiny wadang'eyo ni tabedo nang'o nikech wacho ni kweth mar Azimio koro iko yorego ma gibro rocho godo ombulu ma mano ting'o kelo loko paro fuonde mang'eny mag paro mar chikno koting'o nyaka temo kelo rochruok mar mondo mi twagni okaw seche mang'eny odhi kata nyaka dier otieno. Koro magi gik mwageno ni
kinyalo timre kaka noliek gino. To bende warito neno nikech nyalo kama paro juma mokalo bende Azimio bende nogolo koke ahinya nyaka luore kod moko kuom jod bura ma bende no vote yes mano ne giluto ombulu mar yie kod paro mar chik mar omenda. En mana ni ponono ni paro mar chik mar omenda ni biro bedo ka ikadho wang'eyo chung' mar Azimio bende dibed ni gibiro bedo ka gidhi ng'anyo. Wach ma bende jatend migo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki oseyo e okang' mager. En mana ni koro warito weche ma bende biro bedo ka timore od bura chakre odiochieng' makiny. En mana ni piny ka bende kata mana kani winjo twak mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro Kizito. Iwinjo kano wacho ka nitiere gwenge mag Kakamega ka bende wacho ni dibed ni nitie kaka Azimio samoro ndiko barua mar sero moko kuom jod bura mar mondo mi kik sir paro mar chik mar omenda. Bende no kata mana ka activists magi jokedne ratiro mag oganda bende koro donjo ne od bura maduong' ma pacho kaendi over poaching gin kao moko kuom jod bura ma samoro na nitiere kweth mar Azimio. Wang'e kaka jod bura mopogore opogore mag Jubilee ma bende noriwore kod kweth mar Kenya Kwanza ma bende sani siro gi matamre gi nono. Sharon, weche ma kamagi mag kao jod bura mantie kweth machielo ikelo kori gin weche go mabende koro rocho demokrasia mar siasa ma pacho kae. Chik wacho maber ni jogo moyier mapingo piny owacho nego bed ni gibedo kocha to noneno na kanotim yiero kanyo ntiere jogo mano ser kata mano nyiewo mano donjo kocha. Koro wach ma kamae waneno ka koro jogo makedo ratiro mar oganda dhi donjo ne od bura ne weche ma kamagi nikech magi bende moserocho kata kweth mar Azimio de gin gi namba moromo sani ma weche ma kamagi de gipinga yo makare. Koro jatend piny Kenya bende koro nyo liego kanyo ni nitie kaka ndiko ne jod bura moko mar mondo mi odhi ogo ombulu mar pingo paro mar omenda ni. Koro mano to wach ma bende koro nyabedo ni oseliekre ne osenyise to Azimio bende kaka ne waneno osenyiso joge ni giping wach ni mokadho ma wach ma kokadho koro akia ni gidhi kawo okang' mane gidhi kawo okang' mar ng'anyo nikech giwacho ni gin kod yore mathoth ma gibiro tiyo godo e pingo wach omenda mar osuru ma koro wacho ni sani koro pek ahinya kalure kod ngima bende oidho ma sani turo jopiny malich ahinya. Bas koro kopogore gi mago bende wadonja ni It Gazette mano mar ariyo. It Gazette mar ariyo bende nitiere weche motenre kod bungu mano mar Shaka Hola weche malich ahinya ma bende osebedo katimore kanyaka e kinde thuolo mar juma mokalo. Chieng' tich abich mar juma mokalo nyaka Ramga Jwanga jogo eko ma bende nokuny ringre kata mna moyudi kanokunya e bungu ma Shaka Hola. Sani kwan makamano Kizito osechope kwan mar 336 jok moseresi chakre ne wach Shaka Hola ni chakre oseresi ji 95 ka jok ma pod ndachgi pok oyudi magi jok ma pod olal ma bende wachore ni na gin johera maga mano Mackenzie gin 613 ma bende pod olal. Odiochieng' manyoro nochung chenro mano mar kunyo ringre e gwenge mag Shaka Hola e kind thuolo mar juma achiel mabiro. Iwacho ni bilong ni Malindi Hospital mano kar kano ringre mare bende gisani koro sepong. Koro idwa mar mondo mi yang ringre makamago timne gibero bang' mano mar mondo mi johera magi kawge. Sharon, kwan moseyud mar jogo manotho e bungu mar Shaka Hola en kwan maduong' ahinya ma bende koro kelo midhiro kar kano ringre mamiyo koro nochung wach ma kamae mar mondo mi otim bero ne jogo manoseyud kacha. Eka ong'eni thuolo nyadre mondo gidhi mbele gi chenro mag kunyo. Sharon, koro Mackenzie ogol kanyo kiwacho ni en ng'ano man kod sura mang'eny. Koro ka nitie do kanyo wacho ni ochalo gweno ma koth ogoyo. Koro iwacho kanyo no osebedo ga ka opogre kaka ni nene chon ndalo manoyalo wach mar Nyasaye. Koro gi seche gi oneno malich kaka oboke no kete kanyo ni en gweno ma koth ogoyo. Apani gweno ma koth ogoyo kaka yie chalga en gweno momich ma koro okiano chim kon mane. Koro Mackenzie wach ma kama en wach malit ahinya. Koro penjo be nitiere ni to oganda mathoth ma kamae ma owito ngimagi e bungu mar Shaka Hola moyud koyi kanyo ginde bed notimo kende koso wach nitiere mopondo kanyo kata jogo mane konye nikech kineno kata boke machielo no wacho nang'o nitiere nyaka jok mano yike bungu no ma piny owacho no ng'eyo nitie nyaka chief ne chiwo barua mag yiko. Koro en wach ma piny owacho nego timatima nonro makare mar mondo mi ong'e ni adier jogi notho kwan ni duong' notimre nang'o. En kata mana paro kinde mokalo bende jokedne ratiro mag oganda bende
bende napenjo kara mana ni piny owacho ni ibro bede ka ikunyo kendo yangu kwan mag ringre nyaka karang'o kang' manade ma be nyalo kara mana kaw ne Mackenzie kachiel kod Lange. En wach ma omako oganda nikech namba ni duong' ngima mar dhano en ngima malich, ngima yudo dichiel. Koro ko winjo namba ma pek kamae nikech kata joma undu komondo ga pacho kae monego oganda ten ga chuny malit ahinya to pok ochopo ga namba ni duong' nikech kata jok mano wachno lal pod namba no duong' ma koro pod wakia no bro chopo kure. Aya, waring mapiyo pinya kiti gazeti mar abich mano mar The Standard. Mano nyalo kara mnapare chakruok mano mar higani nitiere wach ma bende jatend piny mano mar Uganda no wacha. Hinya nyaka luore koda pocha kada mna hadas mago jokwath mag jamni mag ntiere gwenge mag Turkana ma bende nawachre ni ogo touch mane piny mar Uganda. Bende gisane kingyo it gazette mano mar abich kizito ineno kanyo Turkana headers fleeing Uganda now return home. Magi moko kuom jokwath mago mawuok e gwenge mag Turkana ma bende na nitiere piny Uganda. Nagigo touch e gwenge mopogore piny Uganda kaka gwenge mag Bokora, Kanyakla kod Kotito. En mana ni Museveni koro ne wacho ni joturkana ge duogo pacho e Kenya ka kaluore ni nitiere achiel kuom soja siwacho ni geologist mano jal molonye e weche mag science makamano ma bende notho to bende koro nilieko ni samoro no nege gi joturkana ge koro no chiwo siem mane kinde thuolo mar dweche 6 mokalo mar mondo mi jokwath gi familia mag gi oduoge pacho ka. Ero koro aneno ka koro giseduogo. Sharon magi joturkana oganda ma Kenya kae ne giwuok e piny mar Kenya ka gidhi manyo lum oloth ne jamni gi e piny mar Uganda nikech piny mar Uganda iwacho ni nitiere kaka lum oloth nikech kucho bende kineno ka gipidho dhok neno ni kucho lum nitiere maber koro ne gidhi manyo ne jamni gi. Koro ka weche norochre kuro mo itudo gi kod nek mar jagono madil gi manyo kata somo dhano ni nonegi kanyo mitudo gi godo. Koro jatend piny no Yoweri Museveni nonyiso ni mano koro ok timre, un koro miu dweche 6 mar mondo mi wuogu dhi e thuru. Koro ne giwuok giduogo giwuok ka giwacho nang'o giwito oboke gi mago mag ID giwito oboke mathoth mane gin godo sama ne koro igolo gi kanyo kod jolweny mag Uganda mane golo gi duogo gi piny mar Kenya koni. Koro giduogi gibede thurgi piny owacho koro ngine gi mana yore makare. Koro waboko kwa Nyasaye mondo kela koth oyawa gi oyud lum ne jamni gi mondo mi kik gidhi kocha koro itudo kod weche makamagi ma koro miyo gi sandre ngima gi wuoth maka gi kacha gi jamni. Men kaluore kod nonro ma bende notimo koda mago jolweny e piny mar Uganda mago bende koro nosegolgi kata mana kopogre gi nek mar geologist makama bende wacho ni nitiere moko kuom soldiers jolweny e piny mar Uganda ma bende wachore ni bende nonegi gi jok moko gere. Koro pani ni seyogi kata kamano koro giseduogi pacho kae. Dho ngere wacho ni home is always the best. Donge nyaparo kata kinde moko kanyo mane Uhuru Kenyatta ne donje telo Museveni kane nitie pacho kae Nyayo Kasarani alaf makasarani no kono Uhuru Kenyatta ni dhi gol jogi kocha joka kwalo dhowa. Koro weche ng'eny kae Sharon. Kapok wadhi gazet machielo wang'e ni it gazet mar 6 gi mar 7 mar The Standard wang'e ni bengi maduong' ma pacho kaendi bende manene gavana mano mar bengi maduong' koro biro bedo tamne mano gavana masani mang'e ni wuok wene kama uthugi tamne koro rumo bang' thuolo mar higni madiro maboro. Koro obiro bedo apis obiro bedo kotieko tamne chieng' tich abich mano mar jumani. Osebedo kotayo bengi maduong' kuom thuolo mar higni 8 ineno kata mna tamne kanyo kidwaro ng'eyo Njoroge mathoth mano Patrick Njoroge gavana mar bengi maduong'. Ero biro bedo kotieko kanyo ka bendi neno kata mna jadolo ka Archbishop Anthony Muheria mano jadolo e kanisa mar Jokupere bade manyeri mabe owade gi Njoroge. Ng'eni ji mathoth ne kia wach makamano. En mana ni sigand Dr. Njoroge sigande ngimane kanyakla kod sombe bero opedh kanyo. Sharon weche thoth ka okaw mana itariyo duto 6 kod 7 mano kigole sigana mar Njoroge manyichen jatelo maduong' e bengi no agulu mar Kenya. Koro odhi yweyo to samo odhi yweyo ni wapare gang'o wapare kaka jagono mane kindene mar tich kane ntiere Central Bank of Kenya kanyo noloko omenda nobiro kod sura manyien inyaparo not sani en mopogre gi mano mane nitie chon kucho. Koro nitiere gik mane wacho ni bende omiyo kel mar timo kamayo. Nitie jok moko ma bende wacho
ni njoroge ne gera ahinya gi jo mibadhi ni ne ok oyot ahinya kanyo maseche moko achudhe kata jo black jogo ma ok dwano ne pesa nok mor kode ahinya emomiyo iwacho kata seche moko kaka koro nche telo lokre ni to mapiyo piyo koro yweyo mare ochopo koro otiyo nitie gik minya pare godo mathoth kaka ne orito weche mag omenda kanyo kech iwacho ni noger ahinya gi jogo mane temo mondo mi olombe mondo mi mibadhi otimre sigande mare ng'eny ka Sharon sigande nyakoram ga jom biro bedo ka somo kanyo gibiro bedo ka ging'iyo mise manochwalo mano e bengi maduong' ma pacho kaendi chakre ne odonj kaka gavana mano mar bengi maduong' mar mapacho kaendi chakre higa mar 2015 ema nokwongo donje otiyo kuom thuolo mar higni 4 bang'e ochako ndike kendo e tich mane higa mar 2019 nyaka sani ma bende koro biro bedo kotieko tam mare mar higni 8 obiro bedo kotieko chieng' tich abich mano mar jumani bang'e bende wang'e ni gavana moseyier manyien mano mar CBK en Kamau Thuge. Eric Kizito adwa ni watiek nonro mar gazet mane gazet mar Daily Nation gi wach mantiere it gazet mar 13 wang'e ni budget nosom juma mokalo chieng' tarik 15 mano mar juma mokalo koro wachre ni kotenre kod budget makamano pok mar omenda mabende nochiw e weche mag thieth kipimo kod budget mano mar hik omenda mar higa mar 2022-2023 mabende rumo e jumani pok mar thieth nochiw ne omenda mano matina mano ne siling bilion 5.6 pok ineno kada mna kochiw kanyo ang'eni magi weche mabende nwaseng'injo ne nyakwara Mungejwang' matindo tindo Sharon en wach malit ahinya nikech kinde ka kinde wayudo ga kar thieth ka ywak nitiere ne omenda tin jogo machwalo weche mag thieth osebedo ka ywak no omenda michwalo weche mag thieth tin to koro chien kacha cha omenda mokadh cha ka mani hik omenda mokadh cha ka mani ywak no omenda manochwal e yore mag thieth ne tin to omenda mane tin e masani koro wacho ni mochiw sani kendo koro tin godo odok chien kod bilion 5.6 koro ng'e ma en mana midhiero ma en midhiero manyiso nang' weche mag thieth koro ok dhi tare e yo makare nikech seche gi nitiere gigo mang'eny monego bed ni chwalo kuonde mag thieth mago koting'o masinde mimanyo godo tuoche del onego bed ni chwalo nikech nitie osiptende mathoth maonge kod gigo yedhe oganda osebedo ka ywak ni gidhi osiptal to ok giyudi kata mana Panadol migayo godo tuoche ma weth gi onge koro kamochope ni pod mana midhiero meda kae weche mag ngima gi mag gik manonego bed ni ketonegi omenda moromo kar thieth gi kar chiemo mogo mago pur onego bed ni miyo omenda moromo koro kae to jolos weche mag omenda gi ok odhi kodwa maber koro nyakwara Mungejwang' ko yudo thuolo nitiere kaka ng'inj budget makamano pok mar omenda mabende nochiw ne thieth mane hik omenda mar higani nyaka higa mabiro mana kwanyalo mana ng'iyo kanyo ineno ka en siling bilion 141.2 to pok makamano ineno ka nyakwara Mungejwang' en ni kipimo kata mna budget mar hik omenda mar higa mar 2022 nyaka 2023 nochiw ne gi omenda mathoth kineno kanye budget mokalo mar rumba bende rumo dweni ineno universal health coverage nochiw ne gi siling bilion 62.3 gisani pok mochiw ne e UHC en siling bilion 18.4 pok mopogore kaka ng'inj siling bilion 141.2 bende ineno kanyo Kizito wawe gazet mar The Standard nyakwara Mungejwang' biro bedo kanyiew mar mondo mi osom weche mopogore nitiere weche motenore kod ohala nitiere weche motenore kod tuke kanyakla kod weche mabende timore e pinje maoko e kinde thuolo mar dakika 10 mabende wadong' godo kapok oromo saa 1 we wadonje gazet machielo mano gazet mano mar Daily Nation thoro wach mabende aneno komi pek ka en kaluwore kod wach mibadhi mabende ogoyo tach mano e duola kata mana okumba mano kambi mar okumba mar NHIF kama bende koro wachore ni nitiere kaka jok moko nokotka ahinya wach mineno komi pek it gazet mar 6 gi mano mar 7 Sharon koro gazet no dhianje malich ahinya wacho ni kuo matimre e national NHIF mano okumba mar thieth kiwacho ni nitiere osiptende ma koro biro gi yore magalagala mar golo omenda mathoth kuro to iwacho ni nitiere jok moko ma bende koro rwakre gi lewni mag NHIF mago miwacho ni ondiegi morwako lep rombo ka koro gidhi e kind oganda mama sigana mogol kaka jogi nodhi e gwenge mag Meru kucho ka gichoko dhano e kweth mathoth ka ginyiso gi nang'o wang'ado kad mar NHIF asedhi migi yore mag thieth to wach ni yor ne gitimo kamae ma bende koro
koro jogo mane moloto ne gitimo ne jok madongo, jok ma ikgi oniang', mago man gi tuoche, mago mag chong, ma jonyo chong, ma bende koro wacho ni nochogi ni dhi migi yore mag thieth, to ma mana yo mar ne tero gi mondo migi yud pesa cha. Koro chopo sama jogi tuo mag arthritis momako chongegi chopo kod gi ng'ol, miwacho ni nyaka moko bende osewito ngimagi kokadho kae. En sigana ma bende entie ite mar 6 kod 7, en wach malit ahinya. To kingi kore mna itap go boke mar 6 gi mar 7 kotenre kod wach mag mibadhi ma bende goyo tach ahinya e duol mar NHIF ni. Wachre ni nitiere moko kuom osuptende mago mag ji giwegi madiro maboro ma bende nochulo kwan mar omenda maromo siling bilion 1.54 momiyo koro karamna jok ma wacho ni odak e chan ok nyal karamna dhi e ute mag thieth mag ji giwegi mano mar yudo konya. No omenda makamano nochunegi kinde thuolo mar tarik 1 mar dwe mar 7 higa mar 2022 nyaka chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 6 ma wantiere ni mar higa mar 2023. Nyinge bago osuptal aboro ma bende nochulo omenda mar siling bilion 1.54 kowuok e okumba mar thieth mar NHIF bende aneno kopedh kanyo. Afya Bora nochiwne gi siling milion 7.4. Nitiere Afya Bora moro hospital annex, nitiere osuptende mopogore opogore Nyakorom Gejwang ma bende ka inido thuolo wanisoma nena mibadhi ma bende wachre ni ogo tach e bad okumba mar thieth mano mar NHIF. Kopogore gi mano weche ma bende ochako mipek e gazet mano mar Daily Nation en kotenre kod nengo mar sitima ma bende jahidho kinde ka kinde. Wach makamano nitiere it gazet mar 2 Kizito kama bende gisani koro od bura maduong' ma pacho kaendi chano mar twak ahinya kaluwore kod yore mano mar duoko chien nengo mar teko sitima, nikech oseyudore ni kembe mag ji giwegi ma bende osebedo ka konyo nyayo teko mag sitima mago IPP ema bende osebedo ka kelo medruok mopogore opogore. Koro od bura maduong' ma pacho kaendi mano committee mochung' ne weche mag teko nitiere kod ndalo maderom 120 mar nono kaka inyalo duok piny nengo mar teko sitima ma bende gisani hinyo oganda e kinde ma bende nengo mar ngima oridore. Sharon, wach mar sitima ni en wach ma bende mamedo kelo midhiere pacho kae, nikech kama koro nengo mar sitima tie malo, kembe yudo ka bedo negi matek e loso mwandu. Koro ma bende miyo kembe mathoth ringo dhi e pinje ma jirendewa. Koro wach ma kama iwacho ni nitiere yore 6 ma od bura dwa tiyogo mar neno ni nengo mar sitima odok piny. Ma mano koting'o ni koro jogo mimiyo ga orak, ji giwegi mimiyo orak mar loso sitima kendo keyo, koro orak yok bombedo ga ki inuoyo. Ma kosemiyo achiel to koro manyo mana ng'at machielo, jok machielo ma koro miyogi. Bende koting'o pogo kambi ma keyo teko sitima mano Kenya Power idhi poge nyade 6 ma koro bedege kopoge obedo kod bede 6 bat ka bat dhi bedo ka timo tije mopogre. Nitiere madhi chung' mana keyo, more no chung' mana choko omenda, more mo chung' ne mana tudo wechni mar mondo mi weche mag mibadhi gi kuom osebedo kae ma magi miyo pesa jopiny lal ka mang'eny kendo miyo bech stima koro dhi malo mar mondo mi otieki. Ma wach ma bende koro od bura ni kod kinde kanyo maromo 120 mar keto yorego kata chwalo yorego mar mondo mi oketgi e tim makalure kod nonro mantie timo. Taneno ka paro makamano bende nochwale od bura gi Women Rep kata mna jod bura i kaunti ma Laikipia mong'ere kaka John Kagire. Koro gin thuolo kata mna committee mano mar teko od bura nitiere gi thuolo mar ndalo 120 mano mar yango kendo nono mar kelo resruok ne Uganda hi pacho kaendi. Wadhi mapiyo nyaka ite gazet mar 3 weche maluoro jalup gavana i kaunti ma Siaya ma bende wang'eni nothich oko kod MCAs mane kaunti ma Siaya mano William Oduol. Chakre chieng' tich adek Nyakorom Gejwang' mar jumani Senate aneno kanyo kana gisechugo team juma mokalo ma bende biro bedo ka nono report ma bende nochiwnegi kod County Assembly ma Siaya ka bende gidwaro mar mondo mi othich oko Oduol e koma. Koro gibiro bedo ka gitwak chieng' tich abich aneno kanyo bende mondiki ni Oduol biro bedo ka ng'eyo ponono ne obiro bedo kodhi gi tije kaka jalup gavana e kaunti ma Siaya kata oyo. Sharon, wach ma kamae mar od bura ma Siaya no golo Oduol e tich kaka bedo jalup gavana koro chopo e Senate kama odiochieng' mar tich adek idhi chak winjo wachni. Kamiti oselos mar ji 11 madhi rango wechegi. Ma koro ka girango wechegi gi report ma kamano ka giyiego to gibo chopo pedhe od bura mondo jo od bura mar Senate ogoye kura. To ka gigo mar thiche
ten makamano to pod en gi thuolo mar dhi e doho obo dhi e doho mamalo mochop nyaka e doho maduong' mogik ma doho maduong' mogik kanyalo tamre gi wachne to odhi kamano to kanya yie gi wachne to onyadok e tich to koro iwacho nang'o kamiti ni bende koro wacho gidwa rango yore makare mar kelo thek e kind gavana gi jalupne iwacho ni ma wachi mar osebedo ka timre kineno kata kinde machien kache kaunti ma Kiambu ywaruok manitie e kind gavana machon Ferdinand Waititu kod jalupne James Nyoro nowach ni weche gi nobedo kanyo to ne ok gikelo kenge makare mar temo kelo jogi kanyakla ni bedo mana ka girango ga weche gi od bura to ging'ado to koro keto kenge makare mar ni kama nitiere ywaruok e kind gavana jotelo mag kaunti ginya timo nang'o koro mago bende weche mag giketo kanyo ne gidhi rango mag gidhi keto kenge makare mar ng'iyo ni to gavana gi jalupne nyalo tiyo nang'o to kantie ywaruok to ywaruok makamano inyalo tiek nang'o. Aneno ka special committee mano committee makende bende nochuogo chieng' tich ang'wen mar juma mokalo committee mar od bura mar Senate ma bende aneno kanyo ka ibro bed ka itayo gi senator mano ma Elgeyo Marakwet mong'ere kaka William Kisang ma bende ibro bed kaka jakom mano mar committee makamano ka bende ibro bed ka iluwe gi Senator Mowala mong'ere kaka Betty Montet bende jod bura senators mopogore mawuok e kweth mar Kenya Kwanza gi mago mag Azimio bende oreket kanyo ma bende biro bedo kanono ponono ni report ma bende nondik kod MCZ county ma Siaya mar thicho koduol en makare kata uyo wacho makamano wabiro bedo kwaluwo e kinde thuolo mar jumane kako biro bedo kochakore chieng' tich adek mano mar jumane iti gazet mar 8 nitiere report moro ka ma bende oyange ahinya nyaka luwore kod nek ma bende timore gwenge mag Shakahola kanyaka sani kwan mag ringre ni 300 gi wiye ma bende osekunya gwenge mag Shakahola dibere ne piny owacho bende nong'eyo ni nek makama timore kaluwore gi nonro ma bende aneno ka Nation otimo ka mano ma bende yango ni nitiere kaka nikech kapok ng'ato iki nitiere burial permit to burial permit makama aneno ka bende nogo sei kata mana nokete stamp kod piny owacho. Sharon ma bende wach ma koro medo wuok kanyo ka nonro tim kod oboke mar Nation ka giwacho kanyo ni jomoko kata johera mag Mackenzie moko noik ka piny owacho nomiyogi oboke mar ik koro wacho ni ruoth ma gweng'no nomiyogi oboke mar ik mochiw nyaka namba mar oboke no mane oket kanyo nochiwne ng'ato mane iluongo ni Evans Syria ma koro ipenjo ka ni to ng'ani oboke nochiw kod jalup ruoth ma Makongeni mano Raymond Charo miwacho kanyo ni koro ng'ani debed ni inyalo tude kod Silas Omondi Otieno inyalo bedo ni en watne koro weche makamagi kendo koro kelo midhiero ni to nyalo bedo ni jogi moko noiki to nochiwo oboke mar ik to sami Charo ni kata mne kinde mosekalo bende nwasinjo kata mna sigana ka bende nokwedo kata mna weche maket kod mage nikech kata mna kineno kata mana burial permit mano ma bende nochiw mar iko jal mong'ere kaka Evan Syria nochiw chieng' tarik 28 dwe mar mano chieng' tarik 28 dwe mokwongo higa mar 2022 serial number ket kanyo kendo ndike ni signature sei nochwo kanyo gi jalup ruoth mano Makongeni mong'ere kaka Raymond Charo nonro temka nyakoro mga jwang'en mana ni soma yo wang'wa ka idwe thuolo wani soma Kizito wach momori gi wach ni mogik minyalo wacho e gazeti mar Daily Nation mana kwa duoge Sharon ite mar adek kae koro wacho ni oganda mag jo India mantie pacho kae kod jo Kenya gidhi timo shere to shere ma wadhi timo piny mar Kenya dhi mako dhi higni 60 nyaka wayud resruok kata wayud loch moro wuon kowuok e lwet jo wagunda to jogi bende koro osetieko higni mathoth e piny ka dhi mana higni 70 ga gidhi celebrate higni 70 ga bich margi kucho iwacho ni gidhi time pinygi to wan wadhi time boma ma Nairobi kae marwa to koro iwacho na oganda ni gisebudhe pacho kae ngima margi gidak margi kinde ka chal nade kineno kanyo ket kata jago ma nyinge rauma ahinya iluongo ni Chandaria ma bende loso mwandu e pacho kae iwacho ni osebedo kokonyo koro iwacho ni magi oganda mosebedo kokonyo oganda yore mopogore ng'eni oganda gi nyaparo kinde machon ni wacho ni ne ging'eny ahinya Uganda to ntiere kaka ndalo Idi Amin cha nonyisi mondo giwuogi ne giwuok ma thoth gi nobuoro Kisumu omiyo kineno boma ma Kisumu to be ging'eny ahinya Nairobi sani ging'eny jogi timo wala ni jogi nobiro gi lwetgi nono e pinywa mar Kenya ka to koro sani gimeo koro Sharon
Kabende gitimo ohala kata mana e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kocha bende aneno gi kiziro sa achiel oseromo wach ni mogik wawuok ka. Wan koro wadoko kamano Nyasaye wanyiso oganda ni gimed tiyo matek nikech piny oride koro okanda nego imedo twe motegno. Ini sama piny oride ting'iyo yore ma ji nyalo konyrego. Sani bang'e ni bel sani osechako diyo. Nitie nyaka joma koro wuok kaka kinde machon ne wan joma nyithindo nwuotho e bel kwago bel kogno wamanyo chondo. Koro akia ni nyithindo ma sani be pod gigo bel kogno ka gimanyo chondo gigago do kech. Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong'. Ko kamano Heri Kizito aguni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano. Nyakoromo ga jong' in bende erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani. Sa achiel oseromo kanyo nyawadwa Cleophas Oluoch nego bed ni donjo koda nonro mag weche tuke. Ang'eni mathoth osebedo katimore e Odira chakre chieng' tich abich mar juma mokalo nyaka odiechieng' manyoro kotenre kod weche mag tuke. Nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka nono ni matut kotenre kod weche mag tuke maket kod mado. Gazet momori e ken Daily Nation gi The Standard dhi nyiew. Daily Nation gi The Standard bende odiechieng' makawuono gintiere gi gazet maiye mopogore opogore. Weche mag tuke bende nitiere kanyo, weche matimore pinje maoko bende nitiere kanyo. Gikanyo makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Oritiur masane.